moromo. Ang'eno bro bedo kwa lose bende kaka ber mar pay bill achiel nyalo bedo ni neno. Mana ne chiedh nade ma bende osebedo ka mienjo kaka kinde mosekalo luor ma bende nokelo nobedo godo kana mana jopiny obedo godo. En kaluwore kod achudhe ma bende donjo e mbui makelo rochruok mopogore opogore ma bende kata mana portal mag sirkal keto negi yom kata mana kinde mosekalo kata mana koken achudhe bende waseneno kata mana deko e portals makamago gikawo time mar mondo mi itim services kata mana chenro ma bende idwaro mar mondo mi itim. Awinjo na pachi kintiere kaunti ma Migori CPA Ogutu ahinya nyako tenre kod wach achudhe nikech e kinde ma bende sirkal odaro services te koketo e-citizen services moheo 10,000 koket kacha ta chutho dhi odonje mano kelo achiedh nade mathoth ponono na chutho dhi odonjo nikech sirkal ok bibedo ka yudo osuru kata mana choko osuru mar yo makare. Pero kamano ahinya gi dho ngere nyalo wacho ni organization en gima obedo composed of people and science. Manyiso ni digital en one element mar science to nitie dhano matiyo. Computers kata digital era ok ti kende, otiyo gi dhano. Achudhe nyalo bedo ma iye kata achudhe nyalo bedo ma oko. Manyiso ni jowa man gi privilege mar accessing data gin internal achudhe, gin achudhe ma wan go eiwa manyalo kawo data no to oti gi yo maber nikech iyudo ka sirkal koro miyogi teko mar accessing data nikech kata platform mayawogi olosgi gi dhano koka gibedo transformed to computer. Nitie achudhe ma oko, jok ma intention margi en ni gitem thiro dongruok kuom platforms mag gini, gitem thiro dongruok mar sirkal e yore mag digital. Adieri nyocha ka achudhe ma oko nyocha temo goyo platform mar e-citizen ne okawo sirkal matin gi buok nikech iyudo ka nitie chenro moko mane koro be pod onge e-citizen ne gibedo mana noduok gi aduoka manyiso ni sama ne ogogi cha moko was slightly affected. Ne gitemo enhance security features mondo mi ka achudhe ma oko obiro ogoyo programs magi kik bed ni data duto mane sirkal osebedo kosechoko gi lose nikech adieri mana kaka osiepna nosewacho ni choko data en gima very expensive. Omiyo kopo ni ok otetne security measures maber tinyalo yud ni chenro duto te kata ber duto mag sirkal gi olal. An gi geno ni kopo ni onge security features moket malong'o to gini duto ok en mana service kende to ting'o nyaka omenda. Ing'eni chalo mana ji duto madang wache ni wadhi kawo pesa wakete bengi ni tiyudo ni kinyne ni data mag bank no okethore te. Koro mondo mi bank ang'e ni ng'ane ne nigi $1,000,000, ng'ane ne nigi 50,000 account, ng'ane ne nigi manyiso ni data security no must be enhanced nikech koro ibiro yudo ka sirkal kawo migawo duto mag omenda to giketo kamoro achiel. Mano ing'eni ochalo principle mar jo China mawacho ni you put all eggs in one basket, you look at it. Ni tongi duto te ketgi agulu achiel ting'iyo. Sama isekawo tongi te tiketo agulu achiel manyiso ni kanyo nyaka bed very secure. Koro an gi chir ni migawo ma Ministry of ICT osekawo ging'iyo achudhe ma oko manyalo interfere gi government services to ging'iyo achudhe ma iye manyalo temo interfere. Aparo kane KRA o introduce iTax ndalo moko chien kacha, nitie oganda wa moko manotere court nikech iyudo ka system to nyiso ni isechudo to kidhiye kopenji bank slip to onge. Maga achudhe ma iye manyiso ni kata corruption mane gitemo geng'o cha mondo mi koro geng'e fully tek nikech